chiegni go kocha koka kotni kata ruling makama biro koro mae samoro nyalo mana biro konyo judgment mabiro ka samoro ging'iyo gi cases ma inyalo bi yalo kuonde makamagi to bende nyoweyo speaker mar od bura kamarach gitong' mukuke wang'e nikech number 1 nyisi ni ok en ng'at ma jaratiro en ng'at ma luore gi yamo kuma dhi nikech number 1 speaker Moses Wetangula en lawyer kata wakili mosebedo kuom thuolo malach mondo be ni nokarore e kombe nyaka mare cha ni pod en jakom pod en party leader mar for Kenya macha gimoko chuno ni nyaka ng'ato ne dhi edo eka mondo ng'e mano bedo ni nochiwo ruling makama nikech ng'eni no protect tije kech sa no protect tije to koni bendo moke koro nyisi ni no konyal bedo ya ng'ad bura mowinjore to king'iyo kata kako sebet kotayo gigi kora paro ni mogik Victor mae ena gima ber ni dhano ng'e adieri ma be ji nong'eyo te lakini kama koro gikiene kata mana jo Azimio go bende giduto te kirango ODM bende ok nyal dhi chapo William sani nekech ma en meli mosewuok hero kamano wach mari mogik de wadhi nyime nyakwar maka joint weche thoth ka to kata kamano sabende no kodwa ka aparo ni wach mar mogik tenore mana gi weche ma owacho mag dhi jakom ka AUC cha mana kaka owacho ni en kinde mar horuok en kinde ma walam ne jakom walam ne jakom mana kaka awachako kwa wacho ni en dakika mogik to iwacho ni ko anyalo chako loso ko ingene kineno kadhiang Victor neno kadhiang oyeyo osegonyo makoro yeyo dong dalo mokari adek timanyie ko kamoro mane ngawi aduda tikele tichako guro iye maber wanyalo chako guro ko lakini samwa guro kono bende wagure to wabed gi orruok wabed gi orruok mondo mi ka Nyasaye okonyo dhiang onyuol maber to nyiedho to wapuyo chak tajieke bende wayo nikech ma nyalo bedo nyadhiwa onyalo bedo gima dhi yweyo pi wang'wa mai pi wang' ma samoro nyalo wacho ni gigi osebedo ka